ni jopuonj learning institutions gite giyud puonj maber. Wang'eyo maber kabisa koa e research ni institution mar education ema nobedo hit, one of those manobedo hit so much gi tuo mar ayaki. Mano gima wang'eyo. Koro an naneno ni ok ging'eyo gima gitimo, to en mana ni onego bed ni wamedo puonjogi. Sama iyudo ka nyathi nitie ma mwonyo yien mag ayaki, nyathini nitie ng'ama nyalo loso kode, nitie kaka onyalo kano yien gi moko ne ni obedo discriminated kata okuod wiye. Nitie ng'ama nyalo kano ne yien, to kama ikane yien ni, ng'ama kano yien ni en gi ginene, nitie confidentiality. Kose en sama break ochopo ni jomwony yiend ayaki duto duoguru koni udhi mwony yien. Gik ma kama